siepna Kamu bilayo Aleo ginu mine Elizabeth Alosi koganda watumni masira tina nenogo Aleo ginu mine Elizabeth Alosi koganda watumni masira tina nenogo Awaro rancho Atemo matin kawero yuri ache Atwechi muge Nyayo imbo mere milala Atemo matin kawero yuri ache Atwechi muge Nyayo imbo mere milala Apenye nakara Machako giera wena yudo nakara Kwanyo mungobi Kasuru wundani kwa riberna Machako giera wena yudo nakara Kwanyo mungobi Kasuru wundani kwa riberna Ikunjo rekoro Awandu yo Yamunya toyo Ona wanituwera Ayi mutu maja ulijana kaweno nyasene Gono pesto itueri pile woto maki bedo wedo saten Manyoli jai jamo gono pesto itueri pile woto maki bedo wedo saten Inyokiti ay iwona kaye mangadorana Amori na jumbu jara uwona kada takia Iwona kaye mangadorana Amor na jumbu jara uwona kada takia Añedo modo Mutrigi kwe Ayo goe Ina duro wachino Ayo agila erana yuri litna Itamori bet mozo tamo Angani nyigi dwaro gangong Samori temo maotigero Negari chungo moreno Tokara jalmero moro kwenyoka Kibo kutoka Obedo ala kikawiaone Umaru mokano Oka upesi otimo gododo ache Awaro jiwa matine chamotodhi Gitamorero mukatedo Sadigi makoka twakariku Awaro jiwa matine chamotodhi Gitamorero mukatedo Sadigi makoka kakari Kuhero tuduogo Enyirigo Uru bila kuro wala wako Mana ino kwadu Abiro dalau Uketu haibura jogo yalane ketona Abiro dalau Uketu haibura jogo yalane ketona Iwacha tabenda wache Makosa mireno kaburo loyata ye utwea Iwacha tabenda wache Makosa mireno kaburo loyata ye utwea Ibona pangla kiwe ni romondi Ibuki dibayo notamo Angimi dugi bedo ping Ibona pangla kiwe ni romondi Ibuki dibayo notamo Angimi dugi bedo ping Inwango kate Agonyi tuono imeru fuote ping Imanyu mirwaro katoto jiko didiwe ugi ping Agonyi tuono imeru fuote ping Imanyu mirwaro katoto jiko didiwe ugi ping Kubedi ya pesa Moto na ino siruongo Mondo kanyo Manubuda mkelo gatai Ino si moto na mamasama Manubidi nyaugenya Gaya sama hatutel ba Sipna iye
kati we anya imbo na litu na nyere Baby kori we anya era ngatu simbikora Ijuri kati we anya imbo na litu na nyere mama Baby kori we anya era ngatu simbikora Ijuri kati we anya imbo na litu na nyere Baby kori we anya era ngatu simbikora Ijuri kati we anya imbo na litu na nyere Baby kore we aja era ngatu simbikora Tirani mora yuto kwenye oda kasama onge Oda imo bude seti dundo kara tolora kam Tirani mora yuto kwenye oda kasama onge Oda imo bude nyakuti no kara tumbuda gigago Tirani mora yuto kwenye oda kasama onge Oda imo ria beseti dundo kara tunkosona Kubiro gawa buto kile Oda galo nonga mabel Teno pase galo kunge akara tugora giria Kubiro gawa buto kile Oda galo nonga mabel Teno pase galo kunge akara tugora kang Tirani mora yudo kwenye Oda kasaba onge Oda imo bude seti dundo kara tugora kang Mapensa na magulu kile Oda kare machulo neo Kimo mangeo di chame Oda kare mopileka Pesa na magulu pile Oda kare machulo neo Kimo mangeo di chame Oda kare mopileka Tirani ngeni nyalo ketu Di tange de marino Tirani nyocho jao Oda liti na dira Aworo kakiti kukuru Nyanyare kisami Imi adoki diere Keno koro dati bangong Aworo kakiti kukuru Nyanyare kisami Imi adoki diere Keno koro Delite na yuri kati we anya Ibo na liti no mwere Baby kore we anya Era ngatu simbikora Yuri kati we anya Ibo na liti na nyere mama Baby kore we anya Era ngatu simbikora Nachando rakate motimu Nwetimu no wada vikwe Keno kase gatimu Baby toti konsona Nachando rakate motimu Nwetimu no wada mabel Keno kase gatimu Mama itoti konsona Maleo niño changi oro Muge diagalo na medola Keno kise garwako Mama ngate muba yogong Salu niño chate de pesa Duto agalo na medola Kiki sega wango mama ngate muba yogong Mudi manangi oloso de kima de kiyo madie Keno kisega wiro mama ngate manigo Supingi nyo chate wopene Odagalo na medola Keno kasega timu Baby ngate mucha mogong Supingi nyo chate wopene Odagalo na medola Keno kasega timu Mama ngate mucha mogong Aworo kaka keto sengi Kubikine kayo walangi Aworo kaka suru Kudakara datangi chon Aworo kaka keto sengi Kubikine kayo walangi Aworo kaka suru Kudakara datangi Yuri kati we anya Imbo na liti na nyere Baby kori we anya Era ngatu simbikora Yuri kati we anya Imbo na liti na nyere Baby kori we anya Era ngatu simbikora Yuri kati we anya Imbo na liti na nyere Baby kori we anya Era ngatu simbikora Na mano pio no bandia pio kulo kinda bi badoko che ulo kanye men magangwelni kubra sala yoak umotana bola yeda kan bondo sanyo electronics kanyo manu bujes nyara rembe nyapar gonga gulu wenye unoga warga leso sipna goni konya nyakola yenda roba udini jamna moti gas
Adugo na weru mili nyanya puonyo siep na chiel mahero. Anadwa na wera chieng na jatuka chiel mang'eyo. Dhiamba dwa na wera mili na jangeta chiel mageno. Ne watudore gi remo nokotimna kata wang'yo. Ne watudore gi remo kindwa ne onge third party. Ne wari waruse chunywa nokwadhi e kanisa. Ne wari waruse kendwa nokoriwa gi father. Ne wari waruse chunywa nokwarwa korinda. Nikech waherore gi minina kindwa ga chieng' otwere ti. Nikech waherore gi minina kindwa ga chieng' otwere kendo poto. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji musiepna. Gimomiyo ahero minina ni gik motimo na moro ya. Gimomiyo ahero minina ni gik motimo na moro ya. Sama mili dwa tedona onyiero nyanje mabeyo. Japeri luoko maler utedo chiembe go juicy. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni odhiambo wadiga wino. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni wuodga kinyi Dorothy. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni wuodga tiende Elizabeth. Nikech ong'eno tedo ne jahera ni odhiambo wadigo piyo mosiepne. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji musiepna. Kendo gimomiyo ahero Lady Nyagipolo Mageno. Gimomiyo asika sungo Lady Nyagotoi Mageno. Sama nindo ingoya Nyagipati chungu mos. Oyiero shide mabeyo ema mili pedhona. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni wuodgo denyi Sicilia. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni wuodga kumu Angeline. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni odhiambo wadiga Nas. Nikech ong'eno pedho ne jahera ni odhiambo wadiga Tieno mosiepne. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero mama. Ine maheri nyathi japuonja chieng'e mahero. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji. Ine maheri imam Nyagilinda shemeji musiepna. Udhiambo sila wurikamireri mano siepna saplaya. Udhiambo modho naja odistela chieng' nyar kabuoch.
mari kanyo siepna jopiny wuoyo kodi maber yoge mibadhi ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun yangu isingo mwandu ana singo ni mana chunya okasingo mwandu marumo nyalu mwanda era chuo singo geche mama ana singo ni mana chunya okasingo gari mato nyalu mwanda era chuo moko tango pesa ana chigo ni mana chunya okasungu pesa marumo nyalu mwanda era chuo tango pesa ana chigo ni mana chunya okasungu pesa marumo nyalu mwanda era mama ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun ni wasungo figa to ini chigo na mana chunyi del boyo rumo kisungo nyalu mwanda era ini vino modi ini chiu na mana chunyi ikidonye mago jabere nyalu mwanda era Gima miti gikwe kendo miti gingamiero Mimo daga kwala moda kirito giluor Gima miti gikwe kendo miti gingamiero Anwa daga kwala moda kirito giluor mama ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun ani berna kenda eri jaber padagadaga kwana moda kirito mana gilun Rafael Cek udah semu siap na Yo ini dia marmaj Siap na inga majara tiro Irbadi mos na jauh dinya semu kucing Iya kodi baba Barak jo mudu ya makagwa Barak cuma ya dosi Mheshimiwa Pinpudi maber Welur Pagojo mina yeko banyolar Pagojo diamunya benya banyolar Budani mit natigilina benitie Budani mit milinya galuso benitie Nyatigi pati ingeni marai budokang Jaheranang inemi marai budokang Wemi era biro ketu karapar Wemi era biro ketu karapar Watima biro ketu karapar Watima biro ketu karapar Era aning wabiro ketu karapar Nio aning wabiro ketu karapar Watima biro ketu karapar Wameta biro ketu karapar Wabila biro ketu karapar Wamora biro ketu karapar Gigi jivayo biro parogonalo Gigi jivayo dutino parogonalo Ka igi nioniango biro parogonalo Ka igi nioniango dutino parogonalo Kangu furumo biro parogonalo Kangu furumo dutino parogonalo Ponu bekalo biro parogonalo Piengo bekalo dutino parogonalo Papi jivayo biro parogonalo Pesa berumo dutino parogonalo Mi waduera biro parogonalo Mi waduera dutino parogonalo Gipinyigi wabiro parogonalo Gipinyigi amachino parogonalo Timura tima biro ketu karapar Timura tima dutino ketu karapar Morura mora biro ketu karapar
thuon yie kod osiepna ng'ama chamo luche bono kanyi mondo na chamo to ulo bono ano osiepna jaki mondo na isa ur pinjariyo mano kewa musiepna isa welo chalo mire Omosini misawaja neno mara kama morama untiere ka wageno ni Ruoth Nyasaye orito weyono endo makare kawono en tarik no endo mano tarik aboro no endo mara beach iga mar gana ariyo to koda ang'wen kama chenro mara onagi jakinda machakore sani en saa beach gi dakika 20 to koda adek nyaka wango mol saa 6 wange madhita chenro makawuono mana an Sheila Chieng Nyaramogi koda Npeta Chieng Nyathika Julu ageno ni okinyi mari podwa ni gokinyi donge bas ageno no kinyi mari nitie maber janeno marwa to wago mos kuom donjo moleo kaluore ga chilariyo moko mabe ok nyal geng to ang'eyo ni nitiere joneno mamoko kata followers wa moko ma osiritowa to mana kaka wacho wagoyo mos ahinya koro wasebiro to inyalo yudowa e Facebook @chunyonagi TV kata kidhie YouTube wana chunyonagi TV kidhie Instagram yudowa @chunyonagi TV kanyo namba wa mar simu be waketo ni kanyo inyalo go simu mondo tudi kod achiel ka shomo akelo iluongo na gi jakinda to onagi kaindi wamulo weche meko hala kendo wang'iyo challenges ma jo hala kale gi kaka sani kaka wang'eyo kaka pinyen kaka koth timore gi piny koro mane momiyo wantiere shoni mondo imiwa pachi kendo mondo ipimnwa kaka into otere nade Nikech oyudo ka ng'ato
mawuok e gwenge mopogore opogore gin gi yorego eko kata midhieche magisebedo ka gikalie mano kotenore kod wechego eko mag ohala mekgi. Koro dine en mor marwa mondo ior SMS kacha kata ote machuok mano e Facebook at Chuny Onagi TV, YouTube wayudore Chuny Onagi TV. Koro Chuny Onagi cha indike moriwore gi Chuny Onagi kasto TV keto separate mano YouTube yeah. Koro gisani wadoni mondo ioro ote kacha chande tinyisowa ni to iriyo nade, intiere yono endo machalo nade. Dine en mor marwa mondo wang'e ni in to kuma intiere yono endo maket nade. Kendo kik wiyi wil nikech Chuny Onagi kaendi waweni thuolo mar kwayo pado mora mora. Wan waketo ni show mora mora ma wadonjo to wawene janeno marwa thuolo mar kwayo pado mora mora modono weji to inyalo nyisowa ni inenowa kata iwinjowa gi jok magegene to kata ng'agi ni kendo minyalo gombo mondo irwake show mondo obed kodi e budho mondo bedo kodi e budho mondo kata kwa twak to watwak kanyakla nikech mana kaka wajawach ga pile twak ok di twak kendi twak ber mutwak gi joweteni miwinje pach ng'ani golo mare to in bi golo mari janeno marwa. Koro yuanwa tol kata ornwa ote machuok mondo nyiso ni anto sani to anti kuma kama to antiere gi kata tieno kata chien kata meri gini kata gwel na ng'ane kama mondo adonjo kode budho. To sami gwelo ng'ama un godo kata ng'ama idonjo godo e budho tinyiswa ni sama in kod gi titimo ang'o ma itimo. Iwachoga ni tich matek ema kelo chiemo e mesa, but ng'ano endo mobet abeta tiyudo ka bang'e to chako kwecho kata ochako wacho ni anyuola law. Anyuola niga mabor. Nyathi jokonagi anyuola niga mabor nikech wek beda ng'ama obet ni kwecha alafu tichako wacho na anyuola. Anyuola mangima ang'o miyo in biye mondo anyuola manyi? Be pingeni inyamana manyi to iye mondo anyuola manyi nang'o? Ok ni yie mar ng'ato imbi po mana sani kichako manya tingeni seche moko nyama kata okadwa ni mondo imany. Mama moro iluonge ga ne ang'ocha akenda luonge ni pastor kenda luonge ni bishop ajaro muga kode nini bilongo ni TikTok ne. Chieng' moro no wacho ni nitiere ng'ama kipenjo ni to in ka kibedi gi pesa to duoko mobiro miyi mokwongo obonyisi ni lith lwete ok romre. Tadir kata sani kang'iyo meka gi ok romre. Iyudo nitie machwe nitie mabor to nopenjo moro kata nochiwo comment moro man be nadong' godo. Nowacho ni ang'o momiyo mari nowacho in quotes ni why must yours be the shortest? Lith lwete ok romre. Ang'o momiyo yie mondo mari mobed matin? Ing'eni kata piny ka endi mane Nyasaye manochwe dhano tiyudo ka nomiyi lith lwetegi to ene mong'e gimomiyo moro ni chiek moro bor tie machwe igi koro pogore. Koro life mar ng'ato ka ng'ato ji ok gin be same e piny ka endi. Koro ananeno ni en mana maumbile ya Mungu. En maumbile, yes, but koro sama koro wadwa kelo gini e Onagi Jakinda to kang' wa support ni maumbile ni ng'ato bet ni kwecho. Ka Onagi Jakinda kaendi to kang' wawach ni ji ok romre nikech wuok dhi kata kari mar ohala, wuok kata dhi timo kibarua moro, mano gima wadwaro. To kibed ni wach ni ji ok romre. An kanyo to Chuny Onagi kaendi to kane ka ang' na yie ahinya. Yes, ji ok romre ni ji te ok nyal tiyo ofis. To kata ohala jomoko nigi wholesale. To jomoko be nigi retail matin. To jomoko be koka chako. Koro gima duong' gima mora ni iwuok idhi timo giri moro. To ok ibed ni bet ni lith lwedo ok romre. Emomiyo mama chano penjo ni tini man lith lwedo nyaka bed matin pile. Manyiso ni ino kinyal kata wuok idhi tim gimoro. Shila aning'e ni gimoro timaga to ok ang'e ni en gang'o but ber antie kodi ka indi nyalo konya. Dong kata inisewuotho ga street tiromo gi jok moko mobet ma kwecho ka jo saidia ka. Kore yudo ka obet go kobo moro. To mama moro tadier anto mama ntoko mora ga Nyasaye owena. Mama moro bet ga dho oile. Dhot maduong' main entrance kachacha. Eno ile pako so chiro bero. Mama ne kikadho to sikuni majini osiepa. Koro chieng' moro hapa ninawuotho ka jogi maka julu nolima. To kulunga no osiepa. Apenya na chal go osiepi. Ende men ga duoka napanya ne man ga duoka. Nonyisa man no osiepa.
Abuluonge ni osiepa. Koro okay, in short gima timo wacho ni ya mama cha en mama maber. Dhoge sharp. Kendo onge wuoyo. Ne wang'eyo chini kacha mwayudo ni ohala en wuoyo Sheila. Koro yudo ni ng'ato onge wuoyo. Onge denda no osiepa. Iwinjo maber. Ipa ni mama ni kokao kata njugu ne chielo. Kata bando no bulo. To kikalo to luongi no osiepa bia ng'adi ni kata mar 20. Shida nyisa ni mama ni ok nyal yudo gimoro. Oyudo. Koro momiyo an achako ka wacho ni ya kik iwe mari obed machiek. In be tema mari ni mondo obede mabet bor molok moko. Kama ji teme no imbi tema. In be tema kwecho ato kendo ng'ama kwaya to kame. Ano ga par kengi mana sega bolo ne ga ng'ato. But ingeni ng'ato nyako yudi chieng' mokuongo, shida ntiere. Inya yudo ka osebedo kotiyo matek but chieng' no to tami adier makata in kineno, tineno no tami. Koro konyo ng'ato dichiel kata diri ok rach. But kony masaka sacha nyalo bedo marach kabisa. Imbo nego at least ing'ang'ana juu chini mondo iyude mari imbe chieng' moro ng'ato kwayie mondo imiye. Kasto Betha ntiere grube mag saga masani ntiere pachoka endi. An advice ga joma chuo gi joma mine. Make sure ni in jalno endo ma idonje grube gieki. Kau pesa ni miyudo kata ka ntiere mikano iwacho ni savings miketo kachacha. Koro make sure ni idonje grube mag saga. Giyudore kamora mora tinde. Okinyang'isa ni kod gwen kumi wuokie gionge. Gintiere koro donje grube go eko mag saga gol matin misevono by the end of the year kopogni pesa tiyudo ka en pesa no endo manyalo konyi kit ngimani inyalo chako go biashaji moro inya boost godo biashaji kata inya timo godo gik mopogore midwaro. Kik ibed kama kano pesa e buo pilo. Kik ibed kama kano pesa e buo kom. Masira bong'eng'we pesa. Nituo ni mach ong'eng'we pesa. Mach ong'eng'we pesa. Jakuobe mapok nodonjo e odi to chieng' modonjo no. To kumikane pesa ni mokuongo dhi. An ing'ena kinga ni pesa ni ga garufu mage. Pesa ni garufu. Shida nitie jomo ng'eng'we pesa. Bing'eni sani ka donjo e odi. To kan gi niya moro marach. Tidhi yudo ni kumikane pesa kanye makuongo dhi. Mipenjri ni ya. To Betha ni onge ndade ni ka imakane pesa. Koro okang'eyo ga ni pesa ni ga garufu mane. Mano gima pod thago ga pacha nyaka sani. Pesa mit kendo kama pesa ntiere ting'e ni kato pesa ntiere. Kuma pesa ntiere neno. Kuma pesa nigi wang'e pesa nigi ume. Katika upesi so mane pilo. To ntiere jok ma kodonjo odi to seng'e ni bedroom kato pesa moro ntiere. Koro maybe kuma ntiere oko dhi ng'eyo but odhi manye moyo. Koro mane momiyo watemo nyiso jokwa onagi tete ni temekane moko matine kuonde at least kata kochopo chilo moro 12 tinyalo dhi e hola. Timi to kata inyalo kawo pesa moro timedo godo handi tibedo ng'amo hande koro nyak maber. Janeno mara mana kamano endo medo oro ote mari e Facebook marwa mondo ing'iso ni to in ntiere nade. Audio chieng' makawuono iriyo yono endo machalo nade. YouTube wana chunyo nagi makore kasto space matin tindiko TV tiyudo wakacha. Facebook to en chunyo nagi TV @chunyo nagi TV. Mondo ing'iswa ni to audio chieng' makawuono ineno ka intiere yono endo machalo nade. Bang' dakika matin to odhi ka yueyo mana madundo madundo kende wambi wamodhe pi kachachande nikech ing'eni kiwuoyo mang'eny to kimodh pi ato kidogo inya olaw nyadi. Koro wadhi kawo mana yueyo madundo yueyo matin kende to bang'e wadhi duogo ka endi kendo pod wadhi medo wuoyo kata loso koda oganda go ego matimo ohelni ma opogore mano e kor gwenge mag Kisumu County gi oko mar county ni endi ma Kisumu. Ka waduogo bende wadhi ng'iyo weche go eko motimore e kor gwenge mopogore. Akoro janeno mara kik idhi mabor nikech bang' dakika manok kende to wadhi duogo ka endi. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Kuteleza sio kuanguka. Mchimba kaburi wingia mwenyewe wahenga walinena. John K. Sauti Rumba and Roy Captain Kenya. Iboline Pangala. Wapi upata richi? Ofega kaona loka poka we ya mamo ada. Ofega kaona loka poka we ya mamo ada. Ofega kaona loka poka wacho makonyo ganda. Ofega kaona loka poka wacho makonyo ganda. Kawuono ni dagole chunya ya mamo ada. Kawuono ni dagole chunya ya mamo ada. Kimadira jakwaya Wongi kidwara ngowa. Kimadira jakwaya Wongi kidwara ngowa. Kata chuagi kidwara ngowa. Kata chuagi kidwara ngowa. Papa Denis Wodjasega. Akao chunya mami obera Tokideo. Nena kao chunya mami obera Tokideo. Nena bedo di chuo Tokideo. Nena bedo di chuo Tokideo. Nena biyot Bodi dageto Tokideo. Nena biyot Bodi dageto Tokideo. Araniero lojik nyamamo adato Nokangeo. Araniero chuoji Kendo niero mayo. Yogi boli ni pangala. Sadigi boli ni pangala. Yogi boli ni pangala. Kendo gi boli ni pangala mama. Ken Wodasego. Kapuji nyamamo Wapi Sheila Shai. Sami woto go siempre Tiberki yero manjalo mama. Olo wir Yar Sudan the queen the activist. Siesi alamko Ujika Siesi bakufa Ujenga upote mama. Siesi alampenzi Ukosa penzi. Siesi alampenzi Ukosa penzi mama. Ukosa penzi mama. Betty Opondo. Egololi. Billy Ford Wamari. My senior brother. Imachanganya mama lando we mundangi siyasani. Hera mami lando ne pokoro minango. Philemon Obenge. Mama Senior mio principal. ne pokoro minango. Maisha mami lando ne pokoro minango. Karango midwaro mama lando yingisa mama. Ango midwaro lando yikona mama. Koni Kabari. Senior actress. Mama doge ni dagie. Igona mite adundo doge ni dagie mama. Milka Atieno. Gino chanda no Makalawi Maka Fashions. Gino chando chunyo mona iweyo mama. Okoth Manager Nango. Wapi Papa Benado. Gima chanda vile wangisi mama. Efi Karo na Bolungi. Mona nyeoni eme anyakaka. Wapi Lucifet Queen of the Eyes. Mona nyeoni eme anyakaka. Jessica Otieno. Mona nyeoni eme sero godo chuoji. Mona nyeoni eme sero godo chuoji. Mona nyeoni eme yero gogo pichanie. Mona nyeoni eme yoro ganda pichanie mama. Atwe chichwanya. Alfred Konyango Kiboligo. Sandra Anyango Dacha.
Grace Odis, Melanin Godes, Sana pile mama kipani nyalo, Maureen Scovian, Sana pile mama kipani nyalo, Tefi Ennis, Sangi sana pile mama kipani nyalo, Wapi Christine Braxton, Chiango chodi USA. mama, Memona nisia, Vinyi chiango chodi mama, Yemona wachni, Wapi Amy Vinyi Wilson, chiango chodi mama, Memona nisia sanie, Kawesh Omosh, Kariwo wachna nisia mama yewinja, Purity Amolo, Kariwo wachna nisia mama yewinja, PDJ Nico, Sanina wachni nakani mama yewinja, If and you go want it to a sugar belt. keep it away, man. You go want it keep it away, man. Sani gibole ni pangala, gibole ni pangala. Oh, you gibole ni pangala, pangala ne. Nico Kelo, Daniel Tien, Mama dugeni wagane, George Asanali, mama dugeni wagane. Mziki moto moto, Super Squad Band live and direct. Salamia Carolino Bara engineer, Imanu Nyarteri, John Keso Teduma Moronimos, Anoyatura Canendo, Omina Reda, Ekano Pacho, Wapi Belinda Okech, Okech International, Imoso Chieng Lala, Timbo Okech Kenya, Betty A. Omere, Ejo Imbo, Mano Betty Achieng, Mama John, Kain Germany, Rafiki wa Roy Captain, Okea Best ya Bigi, Okea Aita, Kali USA, Salimia, Tom ya Oke na Eva Zaguko, Sakapela, Monique Daniels, Yar Asego, Yategelizi, Wapi Scopes Bernard Olano, Esther ya Koyumi Kagola, Yaro Chieng ya Tenyamena, Wabili Jesse, Sofrina Malina, Samori Mary Tibili, Wapi Stella Brenda, Samori Ekati Match, Tiboli ni pangala, An Onoka, Imabiti wei, Yararia Danya Piki Tiboli Ken, ni pangala, Charingo, Imabiti wei, Okinyo Daktari Ron Mary Yel, Samori Mary Tibili, Tiboli ni pangala, Alexander Wolo Wakili, Chakisubu Korano, Tiboli ni pangala, Joshua, Chimipa ya mama anio, ya mami chwanya ni roja pesa, kate oda ya pesa, kate bayo ke kwano
mano hajaneno mara wadugo kendo mane ndamono endo marariyo ka osemolo sangwen mano sabicha gi dakika 40 to koda abicha ka wadugo kendo wadwani mondo wasom comments magi janeno mara akane wawacho ni ioro ote mari machuok mano e YouTube marwa Chunyo Nagi TV mano Chunyo Nagi riwore kasto TV bedo gi space matin kende aneno ka jioro ote kachachande wadhi somo bang'e ato mana ka wadhi mbele wechego eko maga ohala mosebedo kata jiwo oganda mondo otimo ohala mekgi e yono endo makare ini nyalo wacho an to pod awach nang pod advocate ni ng'ato ka ng'ato nyaka yud gir lwete motim to kata ka intiere gi pesa moro matin iwacho ni gik mochakore be katindo be madongo bingeni sani shila kidwa chako ohala to iwacho ga kinde duto ni kik ichak gi pesa maduong chagi pesa matin mondo ine kaka odongo tingeni kisamika pesa maduong cha tikete iye to dhi wuondi ni wadi osedongo nikech pok isomo iyo wali ngeno wala bisomo iyi sami chake gi matin to dhi miyo mondo ingeni to gini ringo mang'eny moloyo ma gini ji dwaro mang'eny moloyo ma Chunyo Nagi TV Adundo Jaluo. Ineno Chunyo Nagi TV. Chunyo Nagi TV Adundo Jaluo. Ineno Chunyo Nagi TV. Chunyo Nagi TV Adundo Jaluo.
Wakiaga wuni dola pudo mama jana. Pesa wange lando pudo tuni kone. Kero singa wanu gone pudo mama. Without me no mako waya wero. Mabari. Mari wanu gone wero mama. Tieno nyajo donga timi na dobe. Kiago iwaro pudo wero mama. Kambo dokta ne buno mama po. Polango jala tengu buno mama po. Ajosi wuru chogo buno mama po. Urun bune dala buno mama po. Era ni chano ya na timi na dokwa. Tieno yini kanyenya gijirima. Atilabu chana na wera tino. Unyunyi jambita ne pudo mama. Unyunyi soja ne pudo mama. Alila wunido, alila. Alila jandiwa ne pudo mama. Ubunyu wudu nyuka pudo wero. Sanda gira tinge na yupo. Mi sanda nango. Tininga na irija diano. Kare nini wuna girana. Aminga na irija diano. Tina timina de uparon. Abelinga na irija diano. Bunyo wudo nyuka muna wero mamu. What's love tando ya na wero mamu. Iri babayo wana gona wero mamu. Sanda gira nyati jale gumbuchongo. Era tando ya na wero mamu. Eri sanda nango. Kara legi uonda nango. Kare nini wuna gira nango. Vegaranga, yako vegaranga, we bunjo konda, look at to me young. Wangi vera nandong, sianani beateng, uwandi beona. Kisana gira nando. Chumo, atina timina deja, komaria. Karati mina deja diana. Hey. Donga yuri kurokwe. Yiri mabeyo bulo mama wero mamokwe. Aseme nyako dongo buna wero mamokwe. Nyaka gano yuara buna wero mamokwe. Kara? Kagano wano gona wero mamokwe. Majangu wuni dola bulo mamokwe. Samu masoja ne bulo mamokwe. Morena na yuri kuro. Era ni chano ya tino wadoko. Iwandage ya tinge na iridi. Tini sanda nango manyara lego kuchongo. Ui na yuri kuro be. Belo bele belo yi. Belo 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 mama.
Nini bulingo Bunyu bunyuka Selina yu Papa Siso maru makowa ya muda mina Kido bae tuke Kido ringu tinge Tako ringa ringa bulingo Kido bae ondinge Kido bae ondinge Kido bae tuke Kido bae tuke bulingo Kido bae tuke Kido dire tuke Kido bae tuke Bueno ringa ringa bwana Kido dire tuke Kido bae tuke Kido bae tuke Nena ringa ringa bulingo Kido bae tuke Kido bae tuke yawa Kido bae ondingo Isanda nango Yara legi wenage yara nango Bela timi nane jadi yama Hey! Kare nini wenage yara nango Wegaranga Nyako wegaranga Webuonjo koda Webuonjo koda Inyalo katuwiyang Uwandi beanang Wangi bernaten Senani bernen Nangirwa kanen Mami bernan Muwinja wira Tini sandangango Kambondo kutane buno mama buno Kutane buno mama buno Kutido ya semene buno Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Machiegni janeno marwa machiegni Chuny Onagi kendo arwaki kendo kidieny mar adek program wa mar Onagi Jakenda. Matai en an Betha Achieng' nyathi Kajulu. To mana kaka nalando ni kendo nawacho ni odiochieng' ma kawuono wantiere gi welo kendo kaka inyalo konya neno antiere gi wendo ariyo ma wantiere godo e studio kae. Wan Chuny Onagi TV waero rwako joma welo. Koro welo gi ae kumiluongo ni Amazing Grace Youth Group. Koro mana kaka nawacho ni in thuolo mar oro ote ni machuok Facebook kanyo wantiere @Chuny Onagi TV, YouTube wantiere Chuny Onagi, YouTube tindiko Chuny Onagi kumora achiel then space then itiko TV. Koro kopwa ketho saa donge dwago mondo wachak goyo twak gi wendwa molimowa gi mana Kisumu kae koro mathoth to ang' ni wawinj kuomgi. Donge arwako mang'eny. Don koro wanyalo chako mondo ufundru ne joneno mondo ging'e ni to un ng'a gini. Mokwongo gi nyinga an iluonga ni Meshack Otieno. Awuok e migao kata migao miluongo ni Amazing Grace Youth Group. Adhi minya wendo thuolo go owach nyinga alafu anyalo dhi mbele gi kanyo. An iluonga ni Millicent Atieno Adongo. Awuok e migao mar Amazing Grace. To dongu nyise joneno ni to inya kanye to sani Kisumu kae tiyudori kanye an anyagim Ramula to Kisumu ka wayudore Nyalenda Oboch Market Oboch Market an nasio kaka nasio to chien kati iluonga ni Meshack Meshack en jaugenya ma yudore Oboch Nyalenda kuma migao mar Amazing Grace Youth Group nitie. Yes. Koro kaka umiye nying mar youth group donge youth chakore igni adi 18 to 35. Yes.
Koro mane age bracket kende mukao koso unyalo kata kadho 35 no mathis? Okay, majority of our members gin gi 18 to 35. But kata jo 36, 37 go are included, but the majority, a larger percentage, jo mang'eny nyog beni gi bedo jo mayudhe kata rowere. Yes. To ere kaka nobiro gi nying mar Amazing Grace? Okay, Amazing Grace tiende ni wan jo ma amazing by the nature. Alafu wan jo rowere go mohero jituma, mohero kata manyo. Alafu koro kamane kan mabiro mawacho ni koro wan waluongre ni Amazing Grace. Koro nitiere janeno na moro dong ji opogore. Yes. To an gi janeno na moro ma Amazing no ok donjne. Koro inyalo yaro ne nang'o gi dho jokonagi mondo mi owinj maber ni Amazing ma nyithindo gi wacho kae ni kawuono ni Amazing ni ten tiende na. Okay, ka wachako Grace en ng'uono. En ng'uono. Yes. Alafu gima Amazing en gima Amazing gi dholuo nyalo wacho ni en gima no kichano ama gima mori kabila no. Amazing en gima mori ama en gima neno gi berne. Koro mano mago nyinge ma mostly yudo muma. Koro nowacho ni Amazing Grace en ng'uono mar Nyasaye gi kabila no. Mok miyo rowere go biro kumoro achiel mondo chak tije mag community work. Koro Amazing Grace, un foundation maduong' ahinya, un based on Christian koso nying no bira? Nying no bira. Okay, nya wacho ni Amazing Grace en based on Christian donge. Amazing Grace ochakore karang'o? Amazing Grace en youth group mano chakre back in 2020 ndalo corona. Koro wan kaka vijende mabiro kumoro achiel mondo nyalo timo gik moko kaka kungo to nyalo holo. Kamane kan wachako iluongo ni Youth Saving and Loaning gi dho ngere. Koro mabiro mondo kumoro achiel mondo ki-invest kinga 50 moro nyalo kano, kidu 100 moro nyalo kano. Kichwan joma rowere wakia tiyo gi pesa yo maber. Koro nachako gi kanyo mondo wanyalo ga kungo sama ng'ato nigi shida wanyalo chung kode. Mano iluongo ni koro welfare kata chung gi ng'ato e shida. Koro kamane kan ochakore. Mama no uza main thematic area ama kukuwa maduong' nen mano. By then mano ma higa mar 2020. 2020 chane waneni ni mar corona. Yeah, corona, yes. Nuchako rowere andi? Nuchako rowere auchiel. By then to koro obedo ko grown nikech kalore gik mane watimo gi kujituma kan wajituma omiyo koro rowere moko ne gombo mondo odonji. Koro gisani ka kwuoyo ni wan rowere mang'eny kabisa, wan almost 23. Yes. Wa penje to nyamera matumno en ang'o gini mutimo e Amazing Grace? Amazing Grace kaka jatenda osewacho ni wanini watimo learning and saving. Alafu wataka beni wacho taka nini e ute to wakelogi to nitie kaka wayierogi. Ntiere ma waloso go manyiwa, ntiere ma gik moko wawachi ni kaka chupni recycling. Wakano to wauso boxes, wan gi office wakanyo, wan gi kuma waketo gi to wabi wauso ne wanyiewo nyaka kuom kijende makelo kaka. Yeah. Koro kaka in gi lemo mane e Amazing Grace? Amazing Grace lemo to aonge go ana kaka member. In member. Yeah. To jatelo in gi lemo mane? I'm team lead kata in the overall chairman. I'm a founder mar Amazing Grace. Wow. In a founder mar Amazing Grace. Yes. Janeno mara kare nan mana gi jatelo malich kae no kang'eyo ni awuoyo gi the founder mar Amazing Grace. Koro kapok ng'ato odonje group, ang'o mong'iyo mondo mi ng'ato obed part of the Amazing Grace youth group? Gimomiyo ng'iyo mokwongo kibede kijana no majituma. Nikech most of our work gin voluntary. Kaka nyamino siwacho chien kata one of our thematic area kata kuonde ma wang'iyo kukuwa moro kendo en mar choko taka. To rowere okero tije matek mano gimokwongo. Mar ariyo ok idwa tijego machidogi. Koro kinyalo timo kodwa taka, you are free, inyalo joinwa. Alafu gimong'iyo kendo en ni be in ng'atno manyalo gombo bet gi kumoro achiel gi oganda moko. Nikech kaka nasewacho chien kacha group no ting'o joma ng'eny, number one. Alafu mar ariyo
ok wangi gimoro amora nitie nyaka kabilas mopogore opogore kanyo iyudo ka wan gi okuche iye ka wan gi waloyo bende koro wan kod mopogore opogore koro mano be wang'iyo alafu mar ariyo nyaka ibed ng'ama nigi gimiluongo ni saving culture tiende ni in ng'ama mohero kungo kodwa gi samoro medo kata giro moro matindo ne wakungo gini wakan gi mondo wadhi wakonyre go mbele. Yes. Okay, awoe jahigni 18 awach ni koko tieko form 4 donge. Yes. Okay, kita ni koko tieko form 4. Oonge gi gir lwete moro. Yes. Ma pod nyathi ma bese moko yudo kata ni poko apply kata ID donge. Yes. Bas waket ni loko apply gi school. Bas koro pod osebiro oko ka ID pod onge gi ID. Yes. To gombo mondo donje Amazing Group. Uwacho ni ukungo nyako bed jal manyalo kungo. Yes. Mae nyathi ma kata kibarua mora mora motimonge ere kako nyalo bedo achiel kodu. Okay, category wa kanyo nitie miluongo ni beneficiaries madhi miyo nyamino mondo wachi mondo ler maber beneficiaries no. Koro one beneficiaries ma wan godo gin jok moko kaka wawach ni obiro kaka tiji jo taka no dongo obiro ojo taka dongi ute magikawe taka go nitiere kaka nitiere to pesa matis mimiyogi dong ma weg udi gogolo pesa udi gogolo miyogi individually koso teri office imiyogi to gichoko gin giwegi ka wang gisechoko to pesa go ego nitiere ma gikele office to nitiere kaka gin joma notiyo gipogore ogwicha an gadier ni ji gipogore eko okonya kata koso kata siling 50 mosego. Okoro kuonde michoke taka awach ni kaka ot kata dala ka dala. Nitie kiwango moro muketo ni ka Amazing Grace chokono taka tugolo pesa marom kama koso en gima gol gimiya. Nitiere kiwango owach ni ka in ng'ata achiel wakawo mana 30 bob on Saturday weekly. To ka unini gunia ka gunia ka ung'eny wakawo 50 bob. En gimoro ila. Koro en ang'o ma Amazing Grace yudo kuom society? Okay, gima yudo kuom society one kwa chako gi wach taka mokwongo en ni taka no waketo alwora bedo maler mano gima society yudo kuom kata community yudo kuom. Mar ariyo sama watimo negi mantie little token makimiyo kaka nyamino wacho kacha ni en 30 bob mano wayudo. One then two gima kendo society yudo kuom Amazing Grace en ni nitie puonj moko ma wakelo ga watiyo gi different partners kata jokony moriwore go mondo otim tije community. Koro nitie puonj moko ma wakelo ga community. Samo kelo puonj gi kaka nise wacho ni nyithindo moko kata samoro en ja form 4 nyichiko tipo school podonga gima timo. To nitie puonj moko kaka capacity building courses moko ma wakelo ga community to wapuonjre kanyo. Alafu apart from tiji taka motimo ni nitie kendo department ma miluongo ni SRHR mano sexual reproductive health and right. Miso ni ngima mar ng'ama nyodo mar nyathi mamiyo kata nyathi manyako. Koro sama watimo mae boluongo nyithindo gi to puonjogi konego bed ni girito sama gichako neno ria. Koro sama watimo kama ni community gain kodwa nikech nitie nyaka information momiyo gi masamoro janyuol ok nie kiwango mar miyagi. Alafu mar adek be nitie gik moko matimo ga sama watimo gima miluongo ni climate change kata lokruok kor lwasi. Koro wapidho ga yien e community mondo wa increase gimiluongo ni tree coverage kata obed gi yiende mang'eny mondo okonywa e kelo koth kendo mondo protect nyaka the carbon gases kata otim gi kamano. Yes. Nitiere un gi donors? So far to pok wayudo donors but watiyo gi partners ma support wa partially. Yes. So the partners in free kinyalo wacho the partners ma utiyo go. And very free. Yeah. One of partners ma some of them are our mentors. One of them is the UDA CBO. Yudre Nyalenda. One of another partner of us iluongo ni Takataka Solution. UDA, that is order. UDS. Oh, United okay. Destiny Shapers. Then another partner of us ma wantiego iluongo ni Practical Action. Partner moro ma wantiego iluongo ni VSO. A partner moro kendo ma wantiego iluongo ni QUAP. Another partner moro kendo ma wantiego iluongo ni Mr Green. Wanigita partner miluongo ni Takataka Solution.
wan gi koro kendo nitie gima iluongo ni CSO World. CSO World gin civil society organizations mabe watiyogo mabe gin kaka grube mamoko. Nitie kaka miluongo ni Dream Girls, nitie nitie moro be iluongo ni Green World, nitie Mia UH, wan gi partners mang'eny. Partners go ang'e mana ariyo ma wacho ang'eyo Dream Girls, ang'eyo Practical Action, ang'eyo. Koro nyithindo manyiri marowero mwacho ni mupuonjo at least kaka ng'ama miyo, seche moko nitiere weche moko ma ng'ama miyo oluor mondo mi owach gi nyathi manyako. Koro be udhi as far as pogo nyithindo marower nigi kata sanitary pads bumiyogi? Koro kata dwoko mano, na wacho ni wan gi partners mopogore opogore mwatiyogo. Nitie miluongo ni Dream Girls. Koro Dream Girls ni is a youth group. To sani no se advanced to a CBO. Koro iluongo ni Dreams Redefine CBO. Magibedo gi annual MHM miluongo ni Mental Hygiene Management festive. Makata this month we have an activity on 25th of May. Mawadhi miyo nyithindo marowere manyiri marowere gi wamiyo gi sanitary pads. Nitie miluongo ni reusable, gimiluongo ni moko ma one time itiyogo, moko ma disposable, iluongo ni disposable. Kaka moko minyiewo duka manya duka gi. Koro kwa biro kaka mano to wapuonjore gi nyithindo gi, wapuonjogi nyaka kone bedni gitiyogo. Nitie moko mosechakoria gi moko ma pok ochakoria. Koro this year what targeted the age between the age of from 9 to 14 years. Moko machiegni chakore moko chakogi mondo wapuonjore kodgi. To gini bentie gimiluongo ni male involvement. Makoro nyithindo ma yowuoyo gi bokowe gi chien, gin be wanyalo miyogi gik moko kaka panties mondo be girwaki. Koro gin gik mosebedo ka watimo e community. Yes. At the same time, within the Amazing Grace Youth Group, nitie gima wasetimo kata choko taka. Nitie kaka iluongo ni segregation of waste kata pogo taka. Nitie kaka menstrual waste, nitie kaka handle gi. Mwantinya gi innovation manyoche wasebirogo. Ma koro innovation ni konyo ni pogo taka gi. Koro nitie plastics go kaka nitie kwa loso logi iluongo ni pad bin. Ma koro wapogo menstrual hygiene waste gi from other waste. Seche mwatimo kama watimo sensitization e community. Onge wach janeno mara wadhi e yweyo moro matin alafu to kwa duogo ta dhi somo oteu gi penjo ma untie godo ma mondo mi wapenj iluongo ni Amazing Youth Group giyudore Nyalenda, chiro moro ni Oboch. Koro okang'eyo ni kichopo Oboch kanyo to idhi neno Amazing Grace koso kisechopo Oboch chiro pod iwuotho kendo kidhi office ni adho chiro kanyo. Enene do chiro kanyo. Onge wach janeno mara we wadhi e yweyo moro matin ma dakika moro 5 kiki wuogi kete mana kanyo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues.
No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Youthron's Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, erai ma punje. Mani erai any chikotek, erai ma chike. Ngamani loving any punjo betek, erai ma punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chunyo Nagi TV, aero neno Chunyo Nagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chunyo Nagi TV, kete mane Chunyo Nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka nyanam, ma en Chuny Onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, an President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV, kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda joka nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo. Ineno Chuny Onagi TV. Machiegni janeno marwa arwaki kendo kane an gi rowere molimowa mowuok foundation miluongo ni Amazing Grace Youth Group. Wayudo na Amazing Grace yudore Nyalenda, chiro moro ni Oboch. Nikichopo kanyo to okigo kata simu, in kichopa chopa chiro Oboch kanyo tidhi neno office gi kuma nitie. Koro kadwa penji mana penjo moko matin. Connection mar Amazing Grace gi government chal nade? Okay, connection mar Amazing Grace gi governmentokrach. One of the things na wasebedo kwa timo, one wasebedo kwa wakonyo the county government of Kisumu, organizing for the monthly cleanups. Mano next to the city government, wasebedo kwa timo mano. That is one. Then two, kawangi activities or monthly cleanup activities, we engage the county government, and we are very much happy and thankful to the city government for their support that they have been showing. Yes. Be nitie nyithindo moko nitiere ma ok nyal. Yes. Wan gi nyithindo moko makata iyudo ni kata rwakruok yudo law ma nyathi nyalo rwako malong'o onge. Kanyo be nitie kaka umiyo nyithindo machal kamano konya. Wacha ni nyithi kiye moko mar very vulnerable masandore. So gisani
To kaka ne osewacho chien kacha ni wan onge gi partners ama dona ma osebedo ka support that. Most of our work are voluntary. Alafu we depend with some of our partners momi wa support achiel ariyo adek. But that is also our wish that we support our community fully. But pok wachopo at that level. Yes. Aha. Iwacho ni in kaka chairman. Yes. Talk chairman, ofisi eduonga ntie chairman, assistant chairman, treasurer. Be un gi kidieny machal kamago ya Amazing Grace. So for now pod in mana chairmanship na Kenya. Hapana. Wan gi milongo ni leadership structure. Kata kidienje mag telo. Machakre kopogre gi chairman. Wan gi kaka dawacho chini kata watimo kungo gi holo donge. Nitie jakeno ma en charge mar kungo gi holo. Ala nitie jandiko kata secretary mbe nitie kacha. Alafu wan gi thematic areas mopogore kata kuonde go mwatiye kata kidienje mwatiye mopogore. Nitie ngama otelo ne tijwa mar taka. Nitie ngama otelo ne gwendo mapidho. Nitie ngama otelo ne puothe mopuro ka urban farming. Koro nitie ng'ano ato gi kuonde mamako group kanyo. Koro wan gi jotelo mopogore kata departments mopogore. Manyiso ni temo wacho ni apart from taka upidho nyaka gwen. Wan upidho gwen. Kienyeji, cross, koso mixed. Wan gi kienyeji, wan gi crossed, alafu wan gi broilers. Koro nitie jomupogo joma ng'iyo gwen gi joma dhi kataka na koso ng'ato ka ng'ato gima ng'ato yude ma ng'ato timo. Hapana. Ingeni e group nitie ng'ato nigi interest ni komo dwaro. Nitie ng'atno moro ni anado mana tiki gitaka ni. Nitie ng'atno moro ni anto gwen gi ma damonda ng'e kaka timo to mondo abed ka ng'iyo gwen gi. Nitie ng'atno ni anto puodho ni ema neno ka ber koda mondo bed na timo. Nitie ng'atno moro ni anto office kama na bed mondo riti kaka welo biro to nyalo roko welo to nyalo nyiso gima group timo. Koro ng'ato kete gi komo winjo maber ne. But in general ng'ato nyaka ng'e gimoro amora ma group timo. Kata ka in gi interest mopogore kata gombo gi ng'eyo kata yes. Koro puodho ni untie gi puodho kanye? Puodho no wasani watimo pur manyasani. Ok wan pur moro mani puro gi kwer ma ikawo heka par nyaka ibed gi heka par koro kene gi puodho. Nyaki mond ko gwen dhi pur mond. Nyaki mond ko gwen sa par mi sa par kendo koro ki pur apana. Sani watimo pur manyasani. Watiyo gi gik miluongo ni corn gardens and multi-purpose storage gardens michungo, tiololo, tipitha. Iluongo ni sexy farming. Makata ma nyiwa ma snake pen ko nyalo timo. Iluongo ni sexy farming. Janeno mara kata an man kani akia meaning mar sexy farming. Tanga maber ni joneno wamoko mang'eny be ok ong'eyo. Koro dong changi ler nwa nikech kata an man bathi kani ok ang'eyo ni sexy farming ni itime kanye titime nang'o. To kang'eyo ni en be chambe chiek mana kaka mekwa ma kawaida gi chiek koso en be mare chiek piyo mokwongo no. Okay, so far gamote ahinya kabisa wana puro alode iluongo ni African leafy vegetables. Kata wa puro alode ma kienyeji. Koro alode ma kienyeji gi puro gi ok tek nikech samitimo sexy farming kata smart farming okodwa kata ni mondo ido enena gik mipidho pudha nikech gin round. Gin corn gardens gin gik moko molos ma gin round kama ka gibiro malo. Koro okaw space matin to yuto ne bedo mang'eny. Koro for example nini space mar studio kumodote ni kende nyalo kira lot almost kila 4 kopogore kipuro puodho malach kabisa. Yes. Koro sexy farming ni utime mana e office kanyo. E office kanyo ti space. Ya dong chieng moro luonga monda ne at least koro kata kabro nyiso joneno gima sexy farming en tanyiso gi gima neno. Nikech waning'e ni wang'iyo gi puodho ma wang'e maber nikech kida pidho nyanya tidhi manyo puodho ka bonyo. Kawe kata eka mora achiel tipure matek kabisa. Ne jogo moko nyalo chopo maybe mondo gine kanyo. Wan gi social media handle Facebook miluongo ni Nyalenda Amazing Grace Youth Group. Ginyalo login mondo gine pur monyasani ma wuono gik mang'eny watimo podi. Bentie social media handle wakanyo. Okay. Yes. To okay, sani iwacho ni nochake 2022. Yes. Manyiso ni 2023-24 un gi igni ariyo. Ariyo kosa.
Nochake 2020. Sani wan nichake 2020 mok Yes. 2022 un gigni ang'wen. Koro 5 years from now uneno Amazing Grace Youth Group kadhi chopo kanye? 5 years from now, wacho ni wan kindwa wacho ni joma ng'eny wacho ni tich onge Kenya. Wanodwa ni wan kaka yudhe manyalenda gi yudhe mamoko mosewere kumoro achiel. Wanodwa ni by this, through this group mondo ng'ato oyud gima timo. To yud ni ng'ato nyalo bedo gi yuto ne nyalo bedo ni is sustainable kata nyalo rite nyalo loyo mahitaji ne modwaro. Koro through this maybe kimako pur okoda ni isiki Amazing Grace. Ka pur ni minyalo timo tinyalo expand inyalo mede mang'eny emo nyalo bedo yuto ni well and good. At the same time wala ni lek ma wan go be ni wala ni empower community wa. Mondo community bo ong'e ni through this gik matimo gibiro kumoro achiel mar rowere kelo gi to golo gi nyaka timbe moko mag anjaw to kelo gi kumoro achiel ginyalo timo gik moko ma at long last onyalo do gimoro monyalo timo go kumoro. Yes. Ang'o momiyo ni yiero ofis Nyalenda? Idak Nyalenda koso ni neno ka gima rowere ma Nyalenda gin idol ahinya nikech ka ng'ato tiang' penji ni why Nyalenda not Manyatta? Okay. Onyuola Nyalenda. Dongo Nyalenda. Tadak Nyalenda. To Nyalenda wani ng'ata mipenjo go ng'isi ni Nyalenda rach, vijende go maya Nyalenda gini vijende go maricho. Koro we wanted to change this narrative by saying ni ok ni jogo tema Nyalenda gin jo maricho. To be nodo ng'eni ang'o miwacho ni vijende gin jo maricho. Koro kwa biro kumoro achiel to temo nyaka wuoyo gi vijende miwacho ni jo maricho gi. Nikech kata sani kibiro e ofiswa tibodo ni kata vijende miwacho ni gin jo maricho gin jo mobet go piny mwauo at least indo ka koro kata weche go mag anjaw njore dok chien. Nikech samise ka ng'ama youth ng'eni ka ng'ato bedo idol kata ng'ato bedo nyonge gima timo kore ko paro gigo maricho to onge gi pesa mfuko. To kimiye gimoro timo for example ni samoro na us recyclable materials kata plastic wagi waluongo gi to keto gi kata ngiso gi konyo sort gi ni keto gi gari kama at long last imiye gire moro to dhigo ot samen gi pesa ne kata gi to chiemo bo yien to konyal yudo time mag timo gigo maganja. Koro ni wachenjo nyaka vijende wagi mondo gibed ke jogo mabeyo to gi jogo mabeyo waloko the narrative mar Nyalenda as a whole. Koro taka uchoko mana within Nyalenda koso nitiere jok moko manyalo kata golo taka Nyamasaria? Gisani to podwan Nyalenda to capacity wabuko chopo kare. Nini mani wacho mar pesa ine mapenjo jaber mar pesa umiyo nyaka rowere hola na butimo nyaka hola hola watimo ang'o gang'o mong'iyo mondo kodi kak miyo rowere hola? Donge wang'iyo pesa kaka osendiko pesa neno kaka osendiko ok wanyal miye pesa mang'eny ne pesa mosekano. Utero pesa e bengi koso umanu kano mana e Amazing Grace kano? Pesa wakano mana e Amazing Grace kano. Aha. Ukano mana pesa Amazing Grace. Pok ubedo gi chochni moro kata ni okay, kapo ni pesa nyalo lal pesa ma ji osekano. Iparo ni unyalo kawo hatua mane nikech kok ukene bengi ukeno mana e kidukani? Pok ne obed gi pesa ino. Tilamo mondo kik obed. Wala mondo kik obed. Onge wajaneno mara agoero kamano mang'eny aneno ka koro saki kore gi wadgi nikech wadani mondo wakikre mondo wamanynu weche moko manyien mikelonu kanyo kar saa 7 kod Sheila Magare. Ne in miya bet koda miya donjo koda nyaka nadonji saa 4 nyaka koro saa wadhi saa 6:30. Agoni erokamano med mana kete @Chuny Onagi TV. Erokamano ahinya. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.
chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo Jaluo.